kaya ohanda ang mabiro bedo katimore apopo wachimo giko teko moko adoko e panna ko winjowa last sachien mokadho mariyo ipenjo wach moro kae wach mar kazi mtaani kazi mtaani kipacha aneno ka en program ne Kenya ok en tim yotim Kenya ka e Southern Hemisphere mana wacha ja Southern Hemisphere king'eyo piny ngad nus kadhi piny te Kenya man gi the most skilled labor almost all over the world okinya kiro skilled labor ne gi UHA states county governments they get all mar waste management clearing drainage pesa magida golo ni billion aparen gimi counties on the jipa mane timo osero kandeki o manage waste giweka vijana modi school motimo degree motimo diploma motimo technical courses ni the UHO streets estates nikech ndaro lel dar monyo los gi drainage mondo tenyo kadhi to ndaro lel ka environment rach there's proper waste management mechanism oketi mar manage waste katieko vijana ong'anyo nikech mibadhi president onge dieri jotelo onge dieri Ruto oketa diere chunye mondo oket vijana gi thuolo ng'anyo rum to ko wacho gimoko mano ko betemo pod bro mana dhi kama to ng'anyo makoro were bende chomo counties ang'wenyo wacho counties citizen accountability is important and amoro ne on the county wasete governor wasete matek kabisa mondo mi obed open budget obed open gimitemo magimitemo tame ward ka ward ti picha governor en oromna picha governor GMCA oromnade pesa modhi inyang'eyo kanyo koro be county one very open can I encourage citizens ma other counties makaluku na mora let us fight for accountability kuponi nitie mibadhi wawache tukaonge let us support serikal ma counties pesa oktere kiwinyere pesa mar housing omak malokae pesa mar waste management kazi mtani omak malokae pesa mar ndara